Martin Lichohinga, Migori County. Ngsaka ni Joyce Penina Josephine Neto achiel en kaka jakene ratiro mar joma ong'ol sana mago ma ok winja. Osetimango mondo jogo ma ok winj obed well represented in all public institutions. Mar ariyo, be en adiera ni jopuonj mag loko wach thin momiyo ok nyal ketgi e all hospitals, government, county government offices, all public gathering. Mano penjo mopenji kanyo kapok asomo penjo mopenja sewe Josephine. Mokwongo daer duoko penjo mokwongo an kaka ja advocate mar jo deaf asebet katiyo gi deaf, especially sana tiyo gi the youths. Asebet katiyo kodgi e higni koro mar adek. Tich kodgi atiyo gi migawo mabe konyo joma onge konyo mag winjogi, iluongo migawo Deaf Empowerment Kenya, ma watimo empowerment, wasetimo yore mag empowerment to these youths, different empowerment. Mar wasetimo negi be advocacy nyaka kuom weche mag employment, kech yudo ka enye wan gira ne policy mawacho ni onego bedni wayudo 5% mag jomong'ol kuom weche mag employment to sebedo ga piny. Koro an kaka ng'ama nigi duol asebedo ka voice ne jogi mondo giyud opportunities mang'eny mag employment. So far nyalo wacho ni wasebedo gi changes, nikech kiyudo ka companies kaka Coca-Cola gi mamoko ose embrace mi opportunity joma ong'ol sana ng'ol mar winjo through our advocacy mwasetimo all this through, kendo wasebedo gi empowerment mar jogi, jo rowere gi ma danga wach ni mang'eny kuom gi sani timo ohala gi, wasemiyo gi kendo gi skills. Yes, so mage gik mwasetimo to pod watimo mbele. An gi passion sana being nasebedo kodgi, maseng'eyo challenges magi go through. Aseng'eyo kabisa kaka yore mwanyalo konyogi, to any opportunity ma ayudo nyaka a voice weche mag disability. Yes. To bende openjo kanyo ni be en adier ni jopuonj mag loko wach tena momiyo ok nyal ketgi e all hospitals, county government offices gi public gatherings. Ok dawach ni gitin. Sani wan gi skunde ma puonjo sign language, ma awach ni joma sani ose puonjre e weche mag sign language tinde iyudo ka nitie numbers. But koro kuma nitie challenge ni jogi kiyudo ka kuonde kaka health mondo gi accommodate sign language nitie extra resources mag chudo. Koro mage maji pod avoid. Ok gidwa kelo such kind of expenses, kech pok gi embrace that inclusion. Pok gineno kaka it is very important mondo ibed gi ka sign language interpreter. But kaka dawach sani sign language interpreters ose tinde somo ose the gise somo, joma ng'eny ose somo sign language. Ma awachni it's a good number, including Walter Seweka osebedo kwa tiyo kode yore mag sign language as an sign language interpreter. Embedo wache kaka.